gima lit ni kirango counties machoko ni piny gine ma population gin tiere malo chirni udhuro kendo jojuok kwinya mok muonyre imedo kajo ni jo ohala swekra kale matek e lwet jochoko osuru ilaw gi 1 hour ijuogo nyaka odd hours penj jolony ni to ka koro choko rach kamano e counties wa makaluo to osuru tika kuom jopiny kanyakla kod jouso pile iwacho ni bendo gana nigi ratiro chuny jiol gi osuru bende dhi chido iwacho ni lwetwa kintiere county mano ma Nairobi gwenge bago moja inako akuko tieno mar tim licho hinga Bigori County Sharon Penyna welo mokwongo ni wijo ka doho ong'ado ni former governor county ma Migori Honorable Obado nego beni duoko mwandu ne kachiel kod mago siepene mano yude e yor mibadhi pesa gi ne gin mag jo Migori be pesa go dhi dok Migori mondo tim godo dongruok kono koso gidhi donje agulu mane aya mar ariyo iwacho ni jotich osiptende kod sikunde ma Nyawawa masane iyudogi dak nyiswa kaka wache gidhi iste aparo ni machak kodi gi ote minyalo duoko kaluwore koda ote ariyo mabende asomogo mamoko biro bedo ka somo kod nyime gi twak. Ista agoni mos kaluwore koda ng'ikruok makoni kod kocha duondi ok owinja ahinya kontiere studio marwa jolos duol biro bedo ka ikoni duondi takene Agwanda mane minyalo duoko ote kanyo na thoth ote na somo mar joneno magwa ariyo awinjo gimoro jotich osiptende ma Nyawawa mago ghost hospitals ghost workers ghost schools yawa jothurwa ang'eyo ni sida mantie Kenya ka en ni ka in gi ghost hospitals, ghost schools, in gi ghost jotich mabe ghost moluongo ni Nyawawa. An kano watindo to nwang'eyo ni kano wawinjo Nyawawa railways. Wadak railways, upper railways Kisumu. Kano wawinjo Nyawawa to wuok gi sufuria. Matek kabisa to wago pup mondo gigoyo Nyawawa mondo Nyawawa okal. Nyawawa ok ne Nyawawa no kwaneno to kata ka no kwanene to nwariembe. Ang'o momiyo kwanyal riembo Nyawawa mag jotich? Ang'o momiyo kwanyal riembo Nyawawa mag osiptande? Ang'o momiyo kwanyal riembo Nyawawa mag skunde? Nikech chalo ni nwang'eyo kaka riembo Nyawawa. Ka nwasegoyo sufuria cha matek ma dhano wuok mago gino matek to Nyawawa ringo malal. Nyawawa gi gin to giring nang'o mantie counties mwaneno osiptande mang'eny mwaneno kuonde mang'eny machalo Wajir gini Turkana gini Homabay gini waneno ka nitie osiptande manwang'o pesa e SHA to kata gi kuma gintie ma ng'ama onge ng'ama ong'eyo. Nyawawa mag skunde mwaneno ka pesa dhi mwaneno moro Rift Valley ka en giyudo pesa mang'eny kabisa to osiptal onge school no onge ong'ere ng'ama nooro pesa cha bong'e nikech ng'ama nyalo oro pesa e Kenya ka madhi e school nyaka obed mana ni en PS level ne mar PS no iwinja nikech kanye kuma pesa koro wuoke kadhi kucho jogi ong'e to king'iyo gi maber ahinya to ka Nyawawa onwang' ni Nyawawa nitie ka tigole mana kanyo timiye kendo ministry moro nikech PS manosebedo mang'eny ahinya Ministry of Education nyocha neno ka ogole koro tere ministry moro to weche mag shagi makoro Nyawawa mag osiptende gi be wang'eyo maber kendo ji nwang'o pesa kendo mang'eny waneno hospital moro Northeastern monwang'o pesa mag SHA mang'eny moingo Kenyatta tiwacho ni yawa kata ka dwa mana sign pesa ni koro dhi e hospital cha ma hospital mane maduong' manyalo ingo Kenyatta mwamiyo pesa maduong' mwamiyo Kenyatta National Hospital imbo kipare diriyo to ng'ano be pod obedo mana ofise kawuono ochalo mana koda kendo rwako mana suit kendo sirkal ong'eyo ni entie to pok ogo gino sufuria kata kengele ni mondo ng'ano ringi magi gin weche mage to kwang'iyo Nyawawa mag jotije gi onge gima rach moloyo gimiluongo ni Nyawawa mar jatich nikech mokwongo en chiemb jatelo en chiemb governor mane gima nyaka wang'e kawuono aneno ruling moro manotim
Governor Otuoma versus Okia Mtata. Okia Mtata versus Otuoma. Ruling o team Bungoma maber. Busia. O team maber more responsibility is with the governor in issues of Public Procurement Act. And how me tender to hochulgi governor kabede jio sebedo ka wacho ni senate osebedo ka penjo to kina nyuchi neno ka governors mang'eny odhi senate to kagi openji swali moro mar account tiwino ka wacho ni chief officer mar finance mo odokane swali no county secretary mo doke swali no do koro wacho ni ok en jok mondiki gi en governor Guinea, the buck stops with the governor. Manakake pin kade marach, to the buck stops with the president. Kanyo chawagu kuku, which mag abduction, which mag killing of young people, which mag forceful abduction and things like that. Newaneno kaji no penjo mana president o police monekocha. Machi police monekocha bawa wacho ni wadwani monomake monotere. Lakini wacho ni we president owache gimoro. Gik mo wacho gi eni nyaka wang'e ni Nyawawa gi gin chiemb mana governor, ok en chiemb ng'ata nikech governor ok nyal bedo kacha ni no beda to ng'eyo ni Nyawawa mag jotich nitie to Nyawawa mag jotich go bongo gimotime ahinya maneno gima notimore Kisii kata gi Nyamira mane ji ne kawo pesa mag jok miluongo ni Nyawawa jotije ma Nyawawa gi gin ondiki kacha to gikian ondiki gi to ng'ate ma kawo pesa gi to kose kawo pesa gi to tero ne jatelo ma en governor iwinjo koken jatelo ma governor to county secretary itero ne pesa no koken county secretary to chief officer finance itero ne pesa gi nyaka wang'e ni jogi ondiki nang'o adwa wacho mana matin ibro nwang'o ka jok moluongo ni Nyawawa mag jotijegi ng'enygi gin jok mane o support governor to pesa magi nwang'o be ok en pesa mondiki ni owinjore gi nwang' seche moko imiyo gi siling 17 dwe kata 18 dwe to ng'eny to nowinjore onwang' 50,000 pesa mane wiye cha